So road construction. Paro mopogore opogore medo nyuolore odiechieng' achiel tok piny owacho loro kuonde lamo mawachore ni lando injili magalagala. E apedha manyotimo odhiambo manyorono, moko kuom ute lamo molor oting'o mago mag Pastor Paul Mackenzie mar Good News International Ministries, New Life and Prayer Center mar Pastor Ezekiel, kaachiel kod kanisa mar Helicopter of Christ Church gi kanisni mamoko ariyo. Millicent Adhiambo ni e kaunti ma Kisumo kendo nyisowa paro ma jopiny nigodo kaachiel gi ute mag lamo. Millicent, inyalo nyisowa ni to wach makama maloro ute mag lamo kaachiel gi apedha madhi nyime gi piny owacho okelo paro mane kata onyuolo paro mane e alwora ma Nyanza? Erokamano ahinya Milton. Kotenore kod wach makamano ma piny owacho kawo mar lorogo kanisni mopogore opogore, kama oting'o kanisa mar Pastor Ezekiel Mackenzie kaachiel kod kanise mopogore opogore pacho kaendi ma bende lando injili magalagala. Wadwa ni wawinj pach jopiny e kaunti ma Kisumu kaendi ni gin okang' makamano ginyalo wacho ang'owa. En paro maber koso en paro manyuolo wach mane kotenore kod loro ute lamo makamago? Machiegni abochako kodi, chakna gi nyingi mondo inyisa ni e okang' ma piny owacho kawo mar loro ute lamo ma bende gilieko ni chal ka gima yalo injili magalagala, inyalo wacho ang'o? Ben okang' maber? For example, olor kanisa mar Pastor Mackenzie, Pastor Ezekiel kod kanisni mamoko moting'o Good News moko ma bende ji po mana ni osieko to gikia ni to ochakre nade to chopo kanye machiegni. Mokwongo nyinga Reverend Job Morris Okelo Mirue, e kanisa mar Power of Jesus Around the World Church, motele gi His Eminent Apostle Dr. Washington Ogonyo Ngede, kendo ma an e headquarter mar Power of Jesus Around the World Church. An kaka jatich Nyasaye anyalo golo parona ni kanisa malando injili mokadiera e yor miganga kendo moketo weche mag conmanship e wach Nyasaye, CSA sirikal onego lor kanisa ainago, nikech ok gimi nying Yesu duong', gimiyo mana nying jachien duong'. Namba mar ariyo, gin kanise makono ji e yo mok chal gadiera. Wan wach Nyasaye manwa winjo kokalo kuom jatich Nyasaye moluor Apostle Dr. Washington Ngede, ne wayudo wach Nyasaye malilo maonge gimimedogo. En wach Nyasaye miyalo to konyi, kendo en wach Nyasaye maonge gimiuse mateko moro dakie iye. E kanisa waka wan kata pi mar anointing water ok wausi, waonge ga anointing handkerchief, waonge ga anointing oil. Wan wayudo wach ma Yesu nowacho ni dhiure piny duto mondo yalo wach maber mar piny ruoth, jomoyie nokwo, jomodagi biro loyogi. Koro ng'ata ma yalo injili mopogore kod mano moketo nyithi kanisa gi ting' mar lamo nyaka ng'ato thoe. Lamo ok noket ni ji thoe. Lamo en lamo ka ng'ato tudego gi Nyasaye to miyo nying Nyasaye duong'. To ma ng'ato lamo nyaka chunye chodi ni kodhi e polo ni. Ok ondike muma, en puonj is a cult, en puonj ma yore. Koro kaka sirikal loro kanisa inagi to nego lorgi kabisa e ka wach Nyasaye nopog mondo ng'ere. Erokamano ahinya machiegni. Mana mapini nyalo wacho ang'o chagi nyingi? Erokamano, ilong'ana Jabu Nyala Jamoroni, aleme kanisa mar Power of Jesus Around the World, motelne gi Apostle Dr. Washington Ngede. Wach mokel ka mar kanisni ma olorgi asiro gi kabisa nikech wach Nyasaye en wach Nyasaye miyalo gadier. Sani koro wan mane chieng' ka e kanisa ka walando wach Nyasaye gadier, ok watime mudho. Emomiyo akwayo sirikal nowuog motek kabisa ne jok mayalo injili mar mudho. Kapo ni yalo injili mar mudho, kanisa ni onego lor, kendo gima sirikal onego tim, ogol barup kanisni, ogol barupe te higni mane gichakore, ndalo migiseleme jok maluwogi mondo nying Nyasaye oyud duong'. Wan walamo Nyasaye mar adier, ng'ata malamo Nyasaye mok ni kare mondo okawne atua, mondo sirikal onge kama chielo gi kanisa waka wagone Nyasaye erokamano nikech walamo Nyasaye mar adier. Erokamano. Erokamano ahinya. Machiegni wawa magi. An iluonga ni Laban Okumu. Ago erokamano kuom chenro ma sirikal okawo. Ji osebedo kolal nikech nono weche kaka ya ileme kanisni nowe ok non. To tie bam matimore kanisni onego beni seria makama koro onego beni luwo. Koka ng'ama chung' ne jo music onego beni kata kor jower bende sirikal bende nego chako luw mano bende nikech kar jower ka be nitie sida. Kich kar wer ka nitie sida matut machiemo komiwa thuolo to wanyalo lero sida mantie kuom jower. Koro chagi kanisni mondi koro kobiro duog kuom jower nikech ang'ama osebedo music higni mang'eny. An iluonga Laban Okumu. To aseneno makosa matimore e music, e dara mar music kaka timore. Koro thuolo makamano adwani
sirikal chiemoro chako dwarwa mondo ketwa piny kaka jo music to luongwa mondo wanyisgi sida mwaneno kuom jo music gilor music to gipenjwa sine mag music mondo wanyisgi matatiso mantie music. Kamano ahinya machiegni nyalo wacho ang'o okang' ma sirikal okawo mar loro kanisni ma bende lando injili e yore magalagala kata yore ma ok oyangore ni to ne gichakore nade? Mokwongo an jayalo Juma Milonde. Wach manyalo wacho sirikal aneno notimo kare kuom kawo okang' mar ketho kanisni machalo gima ok mi nying Nyasaye duong'. Kaka an jatich Nyasaye ma Nyasaye no luongo, wach mang'eyo ni nitie wach lilo ma koyal ne ng'ato to golo gima rach modak kuom ng'ato, kendo weche ma ji donje mana kaka jatich ma Nyasaye machielo wacho ni jomoko nigi pi modhi gik machala nade, gige machando kendo mosetamo wach Nyasaye bedo Nyasaye kendo mosetamo adiera ng'ere, omiyo ji mang'eny olal kendo ji mang'eny rado gi gik maricho moko winjo gitimre. Adier mar Nyasaye, lamo Nyasaye ok ng'ato nyalo lamo Nyasaye ma othoye. Kata ka ng'ato wuok mondo odhi olam Nyasaye nolamo kod riyo kech, lamo gi riyo kech onge ng'ama nosenego, kendo lamo gi riyo kech en dwaro tong wang' Jehova Nyasaye. To ma ji lamo ma ng'ato thoe nyiso ni nitie gimoro e iye, lamo no nitie gimoro e iye. Koro kata ka sirikal oyie mondo miyo okethe, an anyalo wacho ni mano ni kare. Mana kamano pod wabuduogo iru to gi thuolo ni abro duoko ne Milton e studio ka bang' winjo paro mopogore e wi weche kata paro mawuok kotenore kod okang' ma sirikal okawo mar loro kanise kaka mago ma bende waseyangonu kanyo kamoting'o mag Pastor Mackenzie, Pastor Ezekiel kod mamoko ma bende ji lieko ni chal kagima osebedo kayalo injili ma bende okuog maler mar konyo oganda e yo madwarore kaka chik Nyasaye dwaro. Kamano Milton, kionge penjo moro amora duoko ni mondo idhi nyime kod weche mamedo tuche mesa mar Weche mar Ramogi TV. Milton an kuomi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo kowuok e kaunti ma Kisumo ka wasewinjo paro mopogore